place. Airo kama na Cleophas Oluoch nyakora moge jwangi se winjo kanyo jofwambo ma obro bedo kwa twak godo mondo jopinya bende ochwala ne duongi kaachiel kod weche mopogore opogore ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono wantiere twak kae Rose Eric kaachiel kod Madam Rolex ka ntiere kaunti ma Kisumu kapok ne wadhi e yweyo Madam Rolex owacho gik moko adek mambo ni matatu ma nyithindo dwaro e kinde ma gintiere yweyo wach mokwongo ma adwani wamule yweyo tang'eyo ni e gimomiyo koro giwuok e skul gisebedo ka gisomo kuom kinde malach koro gintiere dala wach mar chiemo janyuol nyicho ong'iyo an kasechulo fee nyathina biro chiemo e skul nyaka mago mantiere day school imiyo nyaka migage skul matene no bro mana goyo budget mar sapa kende sani to koro in gi nyathini otka breakfast wantiere kanyo kod gimoro sabich kama ne nyithindo matino nyaka imanyne gie gimoro wantiere kanyo kod chiemo migago ma lunch aya ponono nyuka kata chai moro kanyo mar sapar kaachiel kod chiemo mag odhiambo bende nyaka imany kaka janyuol chal mar ngima bende pek uchumi ni malo nengo gik moko pek achak kodi Eric jonyuolo jipanga yo machalo nade mondo kik giwinji ni nyathini nitiere ot ka koro meda garama kata bade erokamano ahinya endalo machon kae kanyo chapok uchumi oredore ahinya ne kaniloroga tiyudo ka jonyuol jipanga kama madam wacho from Kisumu mambo ni matatu en gima tek ahinya ne jonyuol mang'eny iyudo ka jonyuol ne jipanga ka nyithindo chiegni loro to oketo kata ma stock moro en kata magi bag moro mar mchele yani osajipanga chon tiyudo ka this time koro e sechegi koro oyudo ka jonyuol off guard to nyithindo gi mana kaka nowachi giduoge ot ka koro dhogi mit sawasawa nikech chiemo ma gichamo e skul cha oologi ka gibiro e ot kae gi expect ni nekech koro gibiro ir janyuolgi onego bed ni koro giyudo chiemo maber to an anyalo wacho mana kaka notemo wuoyo kae nyithindo kata kobiro to jonyuol be gima nawacho mokwongo jonyuol masani nyaka bed piny gi nyithindo mang'isgi condition lifestyle masani wantie mondo nyathi be kadongo sana nyithindo mane high school kata ma osebedo madongo kata mane primary maybe nyithindo matindo tindogi ginto pod ok ginyalo understand inyalo ng'iyo kaka manage gi but mane high school kata mana grade 6 kadhi mbele kae kata ma grade 5 mago jok madongo onego bed ni ipuonjogi ni nitie onge samoro chon kae nyocha udak e ngima maber ne nitie sani kaka ochumi piny mangima ji ywak e Kenya kae onge jonyuol onego bed ni gibedo piny gi nyithindo giwacho ni wan kaka odwa ka wan kamae kaka wan mantie no ema bro kogo ka onge to in onego bed ni understand ni baba kata mama kawuono onge awinjo gima Lazaro wacho kacha ni jonyuol sana mago kwete sani koro be ochak duoge ot mokwongo ing'eni kigo kwete tido duoge ot modeko nitiega assumption nitiega paro moro ma jiwacho ni baba nigi pesa omadho mana kong'o gosiepene to keto wa gi kech koso nang'o koro ka in janyuol ma be nyocha budhoga oko mago kwete chak bedo gae nikech sani pesa mane gogo kwete mibedo go oko nyaka late cha nikech dhi kelo tension e kindi gi nyithindo gi dhako mokwongo ni mon gi be makwongo suoko nyithindo babu nigi pesa umetho pile ka pile to wuondo ka onge gi pesa koro iyudo ka ma be samoro kaka Lazaro wacho ma ok mochot embe ngeni mane tije to samoro nyithindo kia ni mane tich motimore nade motimo koro kar Lazaro kayo dakia kako mama ne dwa limit tich motimo ga nikech mai tich mamiyo nyithinde gi chiemo timene e ot koro Joyce en gima tricky sana lakini economy ohinyo ji ma nyithindo gi jonyuol nyaka understand sana jonyuol sani keyword e dag nyithindo en bedo gi nyathi ti explain the position mane ilero ne makare adwani wadhir Cleophas Oluoch ng'isa ni nitiere jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa oseikore mar chwalo nwa twak ma kama e kaunti